Kwadhi mbele ni mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua olando ni riyo mare mar duogo e paw siasa kod mau mapek kendo chiko loso winjruok mar siasa e kinde kod duond bucha moko ma ogeto keto godo tend Kenya Kwanza e orindi maliet. Gachagua oso sirikal mowacho ni opong' kod miriambo kendo osiko turo jopiny kod osigo mar osuru. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango leronwa, Gachagua wacho ni ne odhire oko mar sirikal nikech chung' mare mar kwedo mibadhi e sirikal. Ikreuru aduogo. Ma e duond Gachagua bang' timo lamo kod tudruok matut e kinde kod juok siasa ma masawa mar Kenya. Gachagua koro oramo ngang' ni nyaka winj humbe higa manyien e paw siasa bang' ma owacho ni jatend piny tiyo kod tekone e siemone dho ot nikech ne okwedo chenro ma ok ni kare. The political movement that will start in this mountain 202 will look like a joke. Owacho ni otimo lalruok matut kod kweth mag siasa ma opogore opogore pacho ka mar temo ywayo jo Kenya kapok olando ayanga yo manyien ma odhi luwo. Naendelea kuongea na watu, viongozi wetu wa kanisa tunaongea, wafanyi biashara wetu tunaongea, professionals wetu tunaongea, hao viongozi wale wako na akili na wanapenda na wanapenda watu wetu tunaongea. Januari hii, baada ya hii mazungumzo, tutatoa mwelekeo. Never again, never again shall we find ourselves in the hole we are in, and never again shall we ever gobble our vote. Our vote will be well organized, well calculated, well anchored and protected. Gachagua olero ni ne owite oko mar telo nikech ne okwedo mibadhi ma onywando chiwo rak ne kambi mar Adani kod chenro mamoko mag sirikal ma owacho ni ok kony jopiny. Bende oseyo jood bura kuom koso bedo kod chung' ma ochwiny kendo wacho ni gisiko mana ka giluwo pach jatend piny ma kata en paro mahinyo oganda. Mimi na rais tulikuwa tumesikizana, tukipata serikali hatutabomolea watu. Sasa rais ameniambia mimi Rigathi Gachagua niende nikasimamie maskini wabomolewe. Mimi nikamuuliza rais, unanijua vizuri, mimi nikasimamie watu wabomolewe? The culture of lies in our government has permeated the entire government. Leaders, everybody ni mtu ya uongo. Wabunge tafadhali msikubali. Don't allow it. It's too much. These are the same people. Let us have policies ya kusaidia wananchi. Wanamdanganya rais, na mimi unajua nilikuwa namwambia ukweli, na ndio walikuwa wanitaki. E wi siasa mar masawa mar Kenya, Gachagua wacho ni Ruto osewito sir mar oganda mawuok Mount Kenya kendo chakre higa manyien gidhi dunyore kode e siasa kaka kinde sudo. Hapo beleni hatukuwa tunamjua vizuri, sasa tumemjua, sasa tumemwelewa. Sasa tutazungumza na wewe vile uko sasa, tukiwa tumekusoma tumekuelewa, wewe ni mtu aina gani. Sasa mazungumzo yetu itakuwa ni ya maana. Cynthia Onyango, Ramogi TV.